mang'ith kendo ni kara ahinya ka yudore od bura ka mar koni kaka chal nyaka chop sechegi. Are okinyi nyaka chop sechegi endi gima dhiyo nyime en ni alwora mar od bura mano the National Assembly oluor kod moko kuom obila kanyakla kod kidieny mag jolweny mopogore opogore kata kidieny mar obila mopogore opogore. Yiena mondo atang'ni ni bathe ka endi nitiere achiel kuom iluongo ni AFC SWAT, rang'iny ma bende kata kidieny no mar obila man kod arita mopogore opogore mana kaka japicha na biro siemoni kaendi. Gisebedo ka gintiere ka kuom thuolo malach kendo ginyiso kit arita ma ok ne oganda jabedoga kaneno pile ka pile e kinde ma chenro mag od bura dhiyo nyime ahinya to pacho kaendi. Mak mana ni kawuono pogruok nitiere malach kaluwore kod kaka arita kwe osebedo koriti odire alwora mar od bura. Kopogore kod mano en ni ka ne wachopo ka e seche mag onyango to neno ka alwora mar od bura mokelo kanyakla mano mar seneto kod mano mar od bura mamalo ne nitiere kod kaka itimo nonro malach ne kata madonjo kendo igoye kogno mowinjore ka oyudo ka koro ne chiwne thuolo makende ne jogo madonjo ma ni kod chenro madonjo e od bura kuong rang gi malong'o. Kopogore kod mano en ni igeno ni moko kuom jogo ma osebedo ka ng'uro chenro mag paro mar chik mar omenda mar 2024 migeno ni biro chwal e od bura odiochieng'no kawuono nyalo chwalo ng'anyo margi ma miyo ikruok machal kod ma obedo mongirore motelo kane godo thuolo mar bilo wach kod komanda mar obila ma Nairobi Edison Bungei oluwo ni arita kata mana chenro duto kaka igeno ni dhi nyime e dier boma mano ma Nairobi ok bibedo kod ng'ikruok kata matin. Nyaka chop sechegi endi pok waneno jogo mang'anyo manyalo biro chopo kaendi kata kani kod gimilo magiting'o obok kanyakla kod chenro mopogore opogore. Mak mana ni chenro duto dhi mbele kendo jogo ma seche moko tiyo kod apaya ni mar Parliament Road osebedo ka dhiyo nyime e yono makare. Mak mana ni nyaka chop sechegi onge jong'anyo mosebedo ka chopo kaendi kendo gimoro amora ni kare. Igeno ni kochopo seche mag 8 to nitiere kaka kamiti manyocha osebedo ka rango kendo goyo kogno kendo ka pa jopiny biro chwalo report mar paro mar chik kendo jood bura biro thuolo mar goyo mbaka mongirore. Mak mana ni nitiere moko kuom maling'ling moko ma waseyudo gi itwa mar fwambo kod wenge ni nitiere paro moko mantiere fuoni mar paro mar chik mamit kakir oko kendo thul oko. Mak mana ni mani biro yangore kinde ma report maked kod mani obiro chopi od bura. Motelo ni maendi nitiere kaka kweth mag jo od bura mantie duond bura mar UDA osebedo kod romo makende kod jatend piny William Ruto e ka jot mare mano mar State House kendo bilo wach kodgi kanyaka tok mano koka biro thuolo mar chopo kaendi. Beking'eyo ni kata mana riwruokno mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance osebedo ka sundo moko kuom jo od bura ma margi owuon mondo bi onyud oko paro mar chikno kibiro some e od bura odiochieng' ma kawuono kendo en odiochieng' ma iye ridore kendo tek mokalo kendo ka jopiny osebedo ka sundo jogo mane giyiero mondo obed kaka jogo ma ochung'negi e od bura kaendi mondo othich oko kata sir paro mar chik kaluwore ni osuru osebedo ka ijugo kuom jopiny to bedo osuru no ma sirikal owuon wacho ni yono ma ginyalo yudo godo omenda mar tayo chenro mopogore opogore. Koro mane kaka odiochieng' chalo nyaka chop sechegi endi arita bed ka orem malich mokalo alwora mar od bura rangach kuonde midonjogo to kod kaka chal mare. Mak mana ka in kod penjo. Kanyambaga ka intiere oko mar od bura mamalo ma pacho kae kata kamano med mana bedo kuro obo bedo kwa tudre kodi kinde ka kinde mar mondo mi imenywa chala mar wach kaka weche dhi nyime. Ang'eni bang' mano in bende ibo bedo ka ichopo i od bura kanyo mar mondo mi lunwa twak makamano achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Nyakora Muge Jwang' mana kaka wang'isi